Piny owacho mamalo komakore gi sirkand kaunti ma Homa Bay ochako gedo mar chiro manyasani e senta ma Kobodo e kar chung' od bura ma Ndhiwa. En gedo moyangi ni dhi muonyo omenda maromo Sh48 million. Gedo mar chiro noyudo sir mar omenda kowuok e piny owacho mamalo e bwo chenro mong'ere kaka Economic Stimulus Program, ka sirkand kaunti ma Homa Bay to chiwo lowo ma igere chiro no. Kotiek gedo no to biro kelo fuong'ruok maduong' ne jo ohala ma Kobodo ma osebedo ka uso e lwasi marach kuom higni buora. Jaod bura ma Ndhiwa Martin Owino manotelo e chenro mar chako ayanga gedo mar chiro no ne okoni gedo no ero idhi tieki e bwo dweche 6 mabiro. En dweche 4 nyaka dweche 6. En chiro maduong' kabisa madhi kawo Sh48 korumo. Gimomiyo ma timore en ni jothurwa nitiere kama ne gintiere chakre independence. Swekruok manochak chon mar uso alot e tie ndara cha ozidi nyaka kawuono. Koro wan kaka leaders nobed piny ni mane yuto magi yuto to wadwaro ni mondo wakele malo obed gi high tech. Project ni Ministry mar ICT biro kelo free wifi. Chiro wuon bende nitiere gi big room for Wi-Fis with computers. Taya biro bedo kama onya bedo gi 24 hours economy. Maka security obedo beefed up. Tibiro yudo ka ji biro usa ka nyaka piny ru, nyaka okinyi, nyaka odiechieng'. Omiyo en dongruok mane wagombo kabisa. Chiro ni eri mane member kelo ni it is a modern market, a digital market. When we are talking about gimiluongo ni the real bottom up economy, ochakore kawuono kologika. Wamor gi